makie kata yako e tok chik. Komishona mar Hoho mar Okak Abdi Hassan owacho ni piny owacho ok bi chung' thenge karango kaka mwandu mag ji giwegi kethore. Okang' ma kamano biro tok kweth jopiny moko momo lope mani Naivasha kendo yakogi ka gionge kod oboke ma puodhogi. Thuolo mar jumbe manok mosekalo, monj mar puothe mag ji giwegi osemedore pachoka, kakoro luoro nitiere ni ponono ni njore machalo kamano ok ochungi chutho, to tulo mitudo gi ywaruok ewi lope nyalo biro bedo e pachoka. Komishona mar Hoho mar Okak Abdi Hassan koro golo siem ne jogo mathoro monjo puothe ji giwegi konyisogi mondo giter ng'ur ewi ywaruok mag lope doho. Wananchi should be careful when it comes to issues of private property, and there is a procedure to follow in the event there are complaints with regard to land matters, and therefore people should not take law into their hands, because if they do so, they will create a breach of the peace, and certainly the law will catch up with them. So I wish to urge and ask them to refrain from interfering with private property and follow the right channels in pursuit of what they think or deem is justice. Kuom thuolo mar jumbe adek mokalo, maingo joma onge lope gi 500 osemonjo lo mantiere Ndabibi masani gipuro mondo mi giwang' weg puothego. Ma biro kata bedo ni buche mag yango weg moko kuom lopego to pod nie doho. Ka Hassan wacho ni ma en achiel kuom ng'ikruok ma pisas mag arita negodo. Most of these cases, land parcels have cases in court, and therefore we are limited in terms of prosecuting those cases. So we await the determination by respective courts, and we will abide by the judgment that will be delivered. Jumbe mokalo e gwenge mag Mahiu jokwath mathoth nowang'o apise mag puothe mag Udheri Walari moketho mwandu manengo gi tara kaluwore kod ywaruok ewi lobno. Kane oloso gi jofwambo e boma ma Naivasha, Hassan osiemo moko kuom apisas mag piny owacho mondo bed mabor kod ywaruok mag lope. I've also heard of accusations against the government officers. We are telling them to refrain from engaging themselves in facilitating land problems in the region. It will not be acceptable, and serious action will be contemplated or will be taken against them in future. Ma biro e kinde ma obila potimo nonro ewi monj mar puoth anyuola Kenyatta Northlands mane otim jumbe adek mokalo kama mwandu manengo gi thoth nokethi. Ka odhi nyime weche mag penje ni jatend